Rosemary, ang'e ni in bende nintiere gi yote moro amora Denda ma mor bende nitiere malich. godo. Arito mana mondo iduoga ane. Ezekiel owacho ni rawera mondo owuo. To anto koro omiya yot mar janyuol mondo owuo. Koro janyuol gi nyathi. Ineno nitie age moro ma nyathi at least osechako elewa. Jo nursery ka an awuoyo about jo nyithindo ma jo nursery. Nitie gik ma kichako sani nyise ni ng'ato kik muli kamae. Kik goyi. Don't touch my private parts, bende nyaka walok wawachi. Yes. Wachana nyathi gigo kaka gin no. Mondo koro ong'eyo ni to ka mane ma kotimore na, tanyalo biro tanyiso janyuol. Anyiso mamana kata anyiso ng'at ma onego bed ni ng'iya. To katieko, anyalo nyiso jonyuol bende ni kik wabed jok magalore mana kaka nwawacho cha. In bende kata kisenyiso nyathini gigi, bed king'e maber ni sama nyathi oseketh ratiro mare, Sharon gini ok noruchre. Inyalo dhi e court, inyalo timri nadi. Lakini damage kata mana dhola miwe kuom nyathi cha ok noruchre oko. Adier. Nyathi biro bedo kong'e ni odak e world kata e piny ma is very cruel. Koro obe onyalo end up ni en ng'at ma cruel to gini biro ga mana ka en osiko nuore. Koro yiena mondo ago mana mbak muma mana matin. Kane muma wachonwa ni Nyasaye nonyiso mi, no, no, ruoth nogolo ogolo chik ni mondo nyithindo ma yawuoyi duto te mondo onegi. To min Musa muma wachonwa ni nong'iyo nyathine to wacho ni nyathina ni kaka nene ni ogima ber na ma kata be mani an ema bro tho kata ang'o matima tang' notima tema lakini nyathina to kachiw. You get? Koro atemo nyiso jonyuol ka ni gimoro amora manyalo rocho ratiro mar nyathini en gima kik imi nafas gi yore duto te. Koro anyalo penjo jonyuol kawacho gima kama, en dich manadi madimi ichiw nafas mar ni gima biro to rocho ngima nyathini. Koro kik wabed joma ofuwo, kik wakaw dich mwaket mbele kabisa, nikech ibro dich to kitieko to ywak to ni kuomi. Koro dijni nyalo kete aside kata i balance in a way ma at the end of the day ibro bet to janyuol morito ratiro mar ngima mar nyathine ma chieng' moro nyathi ok ywagi ni nyathi ok bed gi midhiero nyaka kata in nikech makosa mane itimo mar bedo janyuol ma otarore. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya. Dibed ni Walter intiere gi paro moro minyalo sumo kapok akawo moko kuom ote? Koso wanaduogi.